yo Siaya kod pod nitiere mutni mar siasa mang'eny kaka jadwe Orengo James makore en gavana ma Siaya nitiere kaka sani jotelo moko nitie masoko wang'e ngejo chalo ng'ama dwa pingo broad based ni matin nitie gima Orengo ng'eyo ma jotelo kia koso nitie gima jotelo ng'eyo ma Orengo kia. Ing'eyo ni problem ma jowa ka Orengo gi nyong'o en ni gidagi yie ni piny lokore. Okay? Pod gine kama ne gitime activism ma 1990s. I dare say ni for Orengo samoro pod behave kaka mane pod en student leader in 1977, 1978. I keep saying ni Orengo sani onego ng'e ni ok en activist manie street, en jatelo monego bed ni konyo jopiny solving problems mag jopiny. To telo mondo solve problem mag jopiny en nyaka iti gi jotelo moko, nyaka uriw paro kaka jotelo. One, onego bed ni wanene ka en ng'ama oriwo jotelo ma Siaya. Aeto tudore gi jotelo te manika Luo. Aeto bang'e no ogiriwore gi jotelo mantie other parts of the country, to especially kaka en president mag county, onego bed ni obedo gi diplomatic relations gi jatelo mag the national government. To kongiso no wacho matimore marach. No. Gimoro karach. Ing'eni king'iyo katiba. Katiba omiyo ng'ato ka ng'ato tich. Okay? Wan kaka jopiny wanyalo guko kwadwar. MPs omigi right mar represent wa parliament mondo giwach gima rach e parliament. Governor tije mondike katiba en ni mondo oti gi cabinet ne mondo resolve problems ma jopiny nigo e county ne. To wa accept ni resources manie county okoromo. Resources moko mang'eny pod odong' e national level. To resources manie national level gin resources milaro. Okay? Gichalo od doho ma ng'ato dhako moloso mamit ema yude mang'eny motero ne nyithinde. Okay? Kata kama kika rumo to pod onya duogo jaduong' kolo ne cham manodong' e mondo ma jaduong' ni mae dirit go nyithindi. Okay? So we expect ni gibed joma kech wasekuko kendara gibed joma nyalo bedo jombola, gibed joma nyalo riwore gi jatelo ma president, nikech mae be ok en wach mwawacho, mae en wach ma jothuru oserwako emomiyo jatelo mar ODM to gi president Raila Amolo Odinga to gi president kaka jatelo ma UDA nodhi moriwore owinjore 10 points magi wacho ni magi gik wadwa ni walu kamoro achiel, to mondo gilu gigo kamoro achiel dwaro ni mondo jotelo mochung' ne sirikande matindo tindo gi mondo riwre gi jatelo mochung' ne sirikal maduong' mondo budget policy gi programs mag sirikal obed ni aligned ni kapo ni problem ma Siaya en pi to make sure ni ka pi pesa ma Siaya koromo to wanyalo yudo pesa mo from the national level. And kiki winjo sani the CS mar finance kaloso ko wacho pesa magisetero Kaluo madhi loso budget mabiro ni madhi loso ndara, madhi loso weche mag pi, madhi gero siptande. For instance, kibiro Kisumu owacho ni nyocha county government ma Kisumu ne nyalo mana allocate 300 million ne Russia Jaramogi Oginga Odinga teaching and referral hospital. To sani e budget mabiro ni giketo ne 2.8 billion midi ter kuno gino koter nikech koko moro ne gore ndara gino oter nikech nyocha jotelo bet piny mowinjo problem jopiny motero wachni ne president ma president oyie ma giketo budget masani kodhi e parliament to kendo chairman mar budget committee no ok en jadhot moro, en wuodwa ma Atandi. Okay? So gigi gin gik manyalo wacho to wache ot ogendni moko ka oguga koke ka ter mwandu thurgi gibet ga e boardroom to giwacho wechego to gik ma giwachogo gidhi gikete budget to gikete government programs to gi implement. Okay. Okang' opogore